Kozore ni bengi mar KCB oketo tenge omenda maromo siling milion 227 mar siro tuke mag World Rally Championship kama en higa mar 6 moluore ma kambino siro tukego. Kuom pesago milion 100 biro dhi achiel kachiel e Safari Rally Kenya ka milion 28.5 biro siro derepe ma kambino siro. Derepego gin kaachiel kod Karan Patel, Nakil Shachania, Tinashe Gatimo, Queen Kalimpinya mawuok e piny mar Rwanda kod Oscar Ntambi ma piny Uganda ma koro keto kwan duto mag omenda ma bengino siro godo tukego chopo milion 180 nyaka ne piem mag nyamburko duogi e pachoka higa mar 2021 bang' higni 19. Jata tije mar KCB Paul Russo owacho ni en dwaro mar KCB mar siro tuke ma kamago kinde duto, kowacho ni pod gibiro siro piem mag nyamburko e higni mabiro. KCB has pumped a considerable amount of resources to support the success and growth of our event. Out of our total sponsorship, 100 million will go directly to the Safari Rally and 28.5 million will go towards supporting our 5 drivers. Level of commitment is not just because we make money, it's because we believe that the talent bringing us together in those sports